ni piny. To tek sana mondo inyise ni cham balanced diet. Mi nyathi chak. Koro wacho ni gik ma wanya nyiso gi kaka wanya jiwo gi. Riure mana gi kony ma giyudo. Kuom oganda, kuom sirkal, kuom migao moko. Kendo koro anya wacho ni the basic ma wang'iyo en ni nyathi ok obet matuo kendo nyathi oyudo chiemo. Ma koro ka wang'iyo tuoche to wanyise ni pi sani okethore. Kaka wacho ni pi kane oyueyo gik moko to nyaka choche no dhi. Koro pi be nigi tuoche. Ma koro penjruok ma wapenjre ni pi ma nyathi modho en mane. To king'iyo chiemo opogore kendo sani ok onya madho chak to chamo mandas to chamo ringo, lakini penjo ma wapenjre nang'o chiemo mochamo no be oyudo vitamin, be oyudo protein, be oyudo carbohydrate mondo nyathi kik bed matuo. Iwinjo ni imiyo ji lewni gi girwako mondo koyo kik donje korgi. Koro ok nya bet kaka ne nitie chon mane gin gi ute gi ka, lakini ka wariwo gi kony ma giyudo ni to en ler mondo kik gibed matuo kendo giyuda chiemo moro ma ginya yudo go teko. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kapok wadhi yueyo marwa mokwongo okinyi ma kawuono.